Ramogi kowuok ma bende timo Migori mondo sir weche mag somo ahinya mag ECD wadhi nyime ka koro wadonje mabende otende kod weche mag arita. Jotelo ochung' ne arita kotelnegi kod jatend migao mar Lweny Aden Duale kaachiel kod jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omollo notelo romo kod apisas mag arita e kaunti ma Garissa. Duale wacho ni piny owacho chano nyiewo masinde kanyakla kod nyamburko manyalo fwenyo miruti mondo odwok chien nek ma osebedo ka joko apisas mag obila kod arita e gwenge makono. Romo no bende ng'ado ni joket arita kwe biro medo go tach gwenge makono mondo gijiw weche mag arita. Romo no oluwore kod monj ma bende osebedo ka timore ma miruti chiko e apaya kendo kelo tho mar apisa mag arita. Police service and for Kenya Defence Forces. We are ready and we are investing to buy equipment in the next 3 months that will help even deter the IEDs the terror groups are using. We are buying more sophisticated APCs. We will buy more other equipment in the war against terror. Kenya will never fall. We can never be intimidated by terrorists. Na lazima tupigane na Al-Shabaab. Now, Al-Shabaab is a criminal, a terrorist organization that is proscribed in this country. And as the PS in charge of internal security and national administration, kazi yangu ni kulinda usalama. Sio tu usalama ya wakaaji wa hapa Ijara au Garissa, ni ya wakaaji wa Kenya wote, na pia kulinda mali ya Wakenya. Niko tayari kama kiongozi wa kaunti hii ya Garissa, niko tayari kupambana na Al-Shabaab, tupewe silaha ya serikali na mimi nitakuwa frontline. Watoto wadogo wametoka huko nje kuja kutuharibia nchi yetu, na sisi hatuwezi kubali hiyo. Serikali isikie, sisi tuko tayari kupigana na hawa usiku na mchana. Wadhi nyime ng'ata chielo wito ngimane tok bur mar mola senyore kendo ikoge e gweng' ma Uyore e sub county ma Lego Usonga e county ma Siaya. Jomoko 5 manorese yudo thieth e od thieth maduong'